Jatugo namba 9. Alisema namba 9. Sane kuru gikmonolo. Wakati tumefika kile kafunge. Ineno nadi. Unaona gani? Koseja yalo ma yalo. Amwambia ni hubiri. Mori. Alikuwa kufurahisha. Samoro lero weche moko. Ya chinu dino pachi. Oketi monde ndinde. Kuna maana ukolala. Lungo dogo na Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Opaki Yesu ruo. Hallelujah. Hallelujah. Kila rogi kimondiki. Tonga to pacha lal. Mtu mmoja kinapotea. Lungo dogo na Yesu. Tokana Samuel weni. Naponga hivyo. Otieno. Usiku. Mwala moja saini. Tawadi chuo. Amewacha mume. Manokende. Aliyemloa. Kada okomado kongo. Samuel weka. Oweka tuwaro. Kiare kamoninde. Walungo Yesu. Makifuenyo. Lungo dogo na Yesu. Kifuenyo. Satani nyalobi. Mos ngama ni botino paki Yesu. Samoro ahoyo ng'ato. Lungo dogo na Yesu. Opaki Yesu ruo. Okwado wa mundi dogo masira. Mai momi olos chokruok. Nyasaye okelo nyathi. Mondo nyuol. Hebu kanisa ka. Mondo ler Yesu Bwana. Otieno kawuono. Dalwenyi biro. Nyasaye kang'o. Lungo dogo na Yesu. Amen. Samuel ero Yesu ni. Iwijo siepna. Wana mna kodi jomoko. Makamu Samuel weni. Gikmono ndika gimagi. Oketo gini ya. Giwote utelamo. Togiri wanu muno kodi gini ya. Ineno janolo milemo gono. Jalo no. Emuka wapi. Lungo dogo na Yesu. Kokingi yonga muka wapi. Amina. Amina. Ngamo kuamo. Maumika kume onge. Opaki Yesu. Iwijo. Haunowe icho. Nigikimono ndiki. Wachomo Yesu luo. Inanoka. Kama kaka. Kaya mikawe hawi. Haigi kimikao. Lungo na Yesu. Hamna Yesu. Hiyo nadi. Unasikiaje? Okani wakori ni mago. Hakutabiri hayo. Wadu wanyisinia. Nakwambia kwamba nitie Yesu. Kuna Yesu. Mawili luonge chokruo. Kawuono gotieno. Kai luonge. Kata nyuondi. Ema no kawawi. Kata osiepni. Ema no wuondi. Koneno kiombe. Kokao wapi? Yesu nitie. Amina. Wakelo wi mabade chuma. Kuna hata kijana ambaye Kimokane bonam. Unakeruka ubaya. Onyalo solwete. Anaweza ingiza mikono. Omak matek. Achukue kwa nguvu. Utingo duogni. Ainue kwa nguvu. Bwana Yesu ruo. Bwana koja yalo pam na Yesu. Hamna Yesu ruo. Kama lera amen. Opaki Yesu. Watingie badwa ni Yesu kama. Agoni Yesu erokamano. Sai momi agika. Banwangara chokro kodotieno. Jatich Nyasaye no luonga. Awacho no kabenendo. Nyaka bia kawi gimoro ka. Wating bat maduong'. Tingane bat ni Yesu. Adwa ni tingo ni Yesu. Opaki Yesu. Ingen tie tingo ne ngat ming'eyo. Kata ni wat ni moro. Kata jal moro ma igoni oriti. Kata ni police. Opaki Yesu. To nitiere tingo ni Nyasaye. Manko wach ni ting. To nigi ting makata kiwo kikom tia haya. Pamni Yesu nyadichiel. Opaki Yesu soja. Unego bed ni kiwuoyo kuom Nyasaye. Kinena juu ya mfalme. Ano puonja wach moro. Nilifundishwa jambo fulani. Noro kuongo ga lore altar. Roho inashuka kwenye askofu. Ae to yakodhi gi kon. Inashuka huku. Koro luoro go kon to luoro kocha to dhi. Hivi na hivi na kuja huku. Opaki Yesu. Omiyo kidwaro siro to gini onego chakre ka. Teko nego wuoga ka. Opaki Yesu. Kae ma teko nego wuogie. Opaki Yesu. To ae ka teko no oku. To dhako moro mane iye chando cha. Mane ywayo rakagi. Oneno na dier. Wach madhi kani. Gini to nega lamie. Wating bat maduong'. Opaki Yesu. Duong' odog na mena. Wawach na men. Kiwuoyi gi malong'o.
kiwuoyi gimondiki Yalimeandikwa. to jatich Nyasaye wuoyi dalawa Kisha ameandika kwa kwetu. nikech ajanene wachno Sababu mimi ni mshuhudaji kwa hayo jambo. gima nondikno Yaliandikwa kwetu. an konyuola e dalawa Nilipozaliwa kwetu. tanwang'o ka mama nyuolo nyithindo Hata mama anazaa watoto. to luoro go toko ot Anaenda baa nyumba. onyuolo mokwongo Akazaa wa kwanza. oteri e toko ot Ameenda kuzika. onyuolo mar ariyo Pili. oteri e toko ot Kazika. onyuolo mar adek Tatu. oteri e toko ot Kazika. ochako nyuolo mar ang'wen Nne. mano bende otero Pia kazika. ochako nyuolo mar abich Tano. mano bende oko Kazika. opaki Yesu onyuolo mar auchiel Sita. mano bende oko Kazika. awuoyo nadi e gima nondikino opaki Yesu omena kilero gima ondiki Kieleza yaliandikwa. ang'e ni miere ondiki gik mopogore